Joka aneno ka miskela oloso kowacho ni deko ne miyo kata mana lakteche ok nyal yudo yudo thieth nikech pok ochul negi SHA mowinjo bed ni gin bende gitiyo godo. Penjo madwa penji, in iwuon in daktari to kendo itiyo e bwo riwruok mar dakteche. SHA tiyo yo machalo nade e yore mag thieth, to pek mage manyalo bet ni oseneno ma japiny owinjo bed ni ng'eyo ma kata un kuloso gi sirikal wacho ni wan kaka dakteche nikech nitiere approvals mitimo mondo facility oringi mage gik mwaneno mowinjo bed ni konyo japiny yudo thieth mayot nikech mise ma umiyo magi nokel en ni japiny oyud resruok modhi manye thieth. Igni gima chielo mar SHA manenore moloyo mane nitiere NHIF to mokwongo en wach mar ni kana wan dalo NHIF kani tuo tionge gi NHIF NHIF ok nyal chulo ni thieth indi bedo admitted lakini kiwuok nyaka chul kendi, lakini koro SHA mane gigeto ni ki ituo tidhi hospital tichulo kalore kaka min testing mari wacho to kiwuok hospital kichopo for example chulo 4,000 kata 5 kata 6 to bill ni kowuok hospital makapo ni en benefit package mar SHA no to actually ochulo te kata ka en 100,000 200,000 to ichulo ka 8,000 mano chulo ok ng'ini ni chulo karango. To king'iyo SHA kaka entie sani in totality nitiere benefit packages ge moketi ijo ka tuo keti kaka for example kidhi nyuol maka wahide na 10,000 kidhi nyuol mar CS 30,000 mana ko ndike kanyo koro luoro hospital ma ng'ato dhi gi these packages gi kidhi Jaramogi hospital to thiedhi Jaramogi ka inanza nge package magiketo no ema romne gi mar hospital charge onge extra payment michulo ka idhi ICU usane ge chulo I think $8 per day is more than man NHIF tiyo chulo kidhi bedo kanyo ndalo 10 for example ICU Jaramogi indala pargi odhi chulo ni 280,000 machino onge pesa ma hospital dhi kwa kendo, lakini kidhi hospital ma private to let's say the Nairobi hospital sani Nairobi hospital sani nyuol en normal delivery I think 1,150 donge ng'eyo ni ma en 1,150 ting'eni ma SHA chulo na pesa di alf papar koro kidhi ni nyuol idhi admitted nyuol e kaka no kete mar benefit mar pacha odhi chulo ni koro mono ka chulo to jomoko samoro ke chingi ni kidhi no hospital ngi insurance machielo SHA ko insurance mono top up the rest. Okay, to kidhi for example kana Kisumu idhi let's say Avenue tibede ICU ndalo let's say apar tido ka ICU charges kata maybe 1,100 per day or 80 to maybe 100 per day tibede kana la pamano mse mano million a share to SHA chulo per day 25,000 sami iwo kate ke jigi hospital cha difference no chulo ni. Okay, yeah, as per the package money cha benefit package is clear, it is 28,000 per day. These kidneys 10,500 kidhi hospital koro gen luro hospital medhi koro ma endi nyisi ni nyaka dhi hospital ma samoro nyalo ng'eyo kaka nyalo yudo pogruok manitiere kind pesa ma SHA chulo gima nyalo dong e wiye koponi hospital natimo king'iyo hospitende mag mission gi hospitende mag sirikal to kidonje midhi to gimi jak charge onge mi chake chulo lakini kidhi hospitende mag private madongo dongo ka actually ng'eyo. So mostly you know that when they go and get insurance, get insurance. Pero ka insurance ma kung ngade ma SHA, kasi insurance ma ariyo ma ngocha. Tumano bondi ke act ma SHA. All right. Yeah. Kuna sine no actually ka approvals go timore. Ma concerts manage raise na nga delays mar chulo siptendi. Masa neno ka stedi be wacho ni chulo gi. Ka loregen ke chulo be chulo gi bang dalo prochiko. Yes. Nyakoro